opogore ma bende walunu machiegni obed wechego matimore e kor gwenge ma pacho kae kaachiel kod weche ma bende timore sirikal mamalo. We wang'iyane ni to ang'o matimore e pinje maoko. Nyakora Mogik juang'o weche matimore e pinje maoko mano pichni ma bende biro ni achiel kachiel kowuok e pinyno ma Japan. Nyaka sani Prime Minister machon ma Japan mosenindo Shinzo itero e kar yweyo mare mogik odiochieng' ma kawuono. Ka nyasi ma kamano timore Japan, pani Shinzo nowito ngimane mano tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2022 mano higani tok kane ochiele kod magina. Pani Shinzo nonyuol tarik 21 dwe mar 9 higa mar 1954. Nyaka sani welo modhiala mopogore opogore mawuok e pinje mamoko osechopo e nyasi makamano. Mano nyasi mar Kopo Mogik mar Prime Minister machon ma pinyno mar Japan Shinzo Moko kuom welo ma bende oseyuoro e nyasi makamano mar Kopo Mogik mar Shinzo manoriwo jalup jatend piny mar Amerika mano Kamala Harris kaachiel kod Prime Minister ma India mano Narendra Modi ma bende osechopo mar bedo kanyakla kod jopiny e pinyno mar Japan kata e bomano ma Tokyo e pinyno ma Japan e kindegi makoro gitero e kar yweyo mare mogik mano Prime Minister machon ma pinyno ma Japan mano Shinzo Aparni iko mare igeno ni biro muonyo omenda mano madirom $12 million ma bende ma en pesa mar jopiny. Ka bende pesa makamano ket kod mano ma bende notigodo e Kopo Mogik mar Malkia Queen Elizabeth mar 2 ma bende ne waneno ka okow e kar yweyo mare mogik e nyasi mar tipo. Nyakora Mogik mana kaka ineno jotelo mopogore opogore chopo kacha mar chiwo luor margi mogik ne Prime Minister machon ma pinyno ma Japan Shinzo ma nyaka sani ibago ne nyasi akata alama mar kopo mare mogik toka nowito ngimane tarik 8 dwe mar 7 higa mar 2022. Nyaka sani koro itere kar yweyo mare mogik. Jotelo mopogore opogore bende asinyisi ni ochopo e nyasi makamano mano moriwo jalup jatenda piny Amerika Kamala Harris kod Prime Minister ma pinyno mar India mano Narendra Modi. Moko kuom jotelo ma nyaka sani osechopo kendo ang'eyo ni jotelo mathoth bende biro chopo mar bedo kanyakla kod jopiny Japan e kindeni ma bende gikowo e kar yweyo mare mogik Prime Minister margi machon Shinzo Wan bende wamedo mana oro ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia osiepe kaachiel kod jopiny Japan duto e kindeni ma bende gintiere kuyo ka gitero e kar yweyo